koromogi kamoro moro ma intiere ageno ni odiochieng' mari kata odiochieng' mari mar tich abich odhi makare adwaro mondo akaw thuolo ni arwaki weche manyien mag ang'ich welo e Ramogi TV ka bende waikonu weche mopogore opogore ma bende wasechoko e gwenge mopogore pacho ka koda pinje malibamba adwaro mondo mi wang'iane moko kuom weche ma wamiyo pek. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni jo Kenya biro yuagwa ng'e kuom kwedo rak mar Adani. Tangu mtoto wangu haki hatujaiona haki yoyote ikitendeka, hatujaiona serikali ikichukua majukumu yoyote, lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashinda, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani. Familia mane nyithigi onegi ng'anyo mar Gen Z gamokalo wacho ni gionge geno ni piny owacho ni miyo gi ratich ewi nek ma giwacho ni notim go bila. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans. Jodolo mag kanisa Anglican bade Manyanza dwaro mondo jatend piny oketh bad migawo mar obila mar okwach kich ewi wach ni giketho ratich oganda. Namba mar ote machuoko yao enari adek auchiel nono bende kao kamano twa kodwa e mbui mopogore mag oganda wadore achiel kachiel e mbui no mar YouTube, e mbui mar Facebook, bende yudwa e mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram gi mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni anyuola mag rowere manonegi kiding'anyo mag Gen Z dwe mar auchiel higa mokalo koro dwaro mondo mi jatend piny William Ruto okwagi ng'uono wirane tho mar nyithigi noweyogi kod pek mang'eny. Kaka Efinya Kidilero anyuola go yuago ratiro magiwacho ni pok giyudo nyaka sani. Madirom higa achiel nyaka ne ng'anyo mar rawere mag Gen Z manomonje od bura mamalo timre pachoka. Jonyuol mag rawere manowito ngimagi e ng'anyono nobago romo masundo piny owacho mondo miyo ne giyudo ratiro ne wedegi manonegi e kindego. Min Kevin Mathanga manonegi e boma ma Nakuru kod Kennedy Njeru manonegi e kinde manomonj od bura mamalo lero kaka tho mar nyithindgi e lwet obila noweyogi kod pek e chunygi. Nilitarajia kwamba mtoto wangu atasoma amalize anitunze. Sasa yeye already ameenda, mimi nimebaki peke yangu venye niko hivi. Serikali ama president mahali uko, ninalia juu ya mtoto wangu ambaye alishutiwa na polisi kule Nakuru. Sasa tunalianga usiku na mchana, huwezi pata mtoto hata ufanye nini, lakini hao askari ndio waliua watoto. Tuko na hakika juu hata mtoto wangu alianguka hapo parliament hapo nje. Aliokotwa hapo nje na hiyo gari ya polisi. Romo makamano bagi motelonera par mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo manobagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo ewi paro mar chikomenda ma higa 2024 2025. Kotelnegi kod Njanja Maina mabende e okil mochung' ne familia go e bura. Gichano wuoth mamuol tarik 25 juma manyien kendo gijiwo oganda jo Kenya mondo miyo riwre kodgi. This will be a peaceful protest, assembly, march and gathering grounded in love and memory and not in violence. We are urging all Kenyans who will join us to remain peaceful, disciplined and united even as we demand answers and accountability. Maina kata kamano ochiwo siem mager ne josiasa matiyo gi kweth njore e rocho ng'anyo. To politicians across the divide, do not send your goons. If you choose to send your goons in peace, as we also recognize that they are Kenyans. We pray and we ask that you do not hijack this moment. This day belongs to the families who have buried their children and not to political opportunists. Kaluwore gi Jacinta Onyango, mamin Kennedy Onyango, nyathi ma jahigni 12 manochwad gi lisasi kendo negi e gwenge Marongai, gionge geno mora mora ni gibiro yudo ratiro ne familia mekgi. Kama askari mwenyewe aisi akakubali kwa sababu hakuna kamera ilimpata. Na tukiangalia hata hii ya jana tuliona wakiwawa, tuliona wakishoot ule mtu wa mask live juu kulikuwa na kamera, ndio maana alipatikana. Hawezi kubali, hakuna siku hatakubali.
So sisi tunang'ang'ana tu, lakini hatuna tumaini yoyote juu hakuna mwenye atakubali. Tulikuwa tunaomba president vile aliharakisha mambo ya Owele, hata yetu atushughulikie juu kila saa 2 weeks hatungeweza kupumua. Owele kila saa alifanyiwa justice yake, na sisi kama president tunamwambia hivi atufanyie justice yetu kama watoto wetu. Hatujaiona haki yoyote ikitendeka, hatujaiona serikali ikichukua majukumu yoyote, lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashinda, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani, ama serikali imepakua sisi si watu, wale ndio watu. Kwa yogi maduong' en ni piny owacho kachiel kod duol marango tije obila IPOA otim nonro makare mok gininde bathe konchiel. Bende gidwaro mondo mi otim lokruok moko kuom chike matayo tije obila pachoka kod ng'uono kowuok kuom jatend piny William Ruto. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. En gima lit ahinya ka jonyuol yuago nyithindegi kanyo. Wadhi nyime kama apisi mar Okwach Kich ochako timo nonro ne duol mochung'ne nono timbe obila IPOA tok obila mochung'ne tisend obila ma Nairobi Central Samson Talam donjone IPOA ewi timbe magalagala maluoro nonro ewi tho mar Albert Ojwang. Ma timore kinde madong' Adonia Chich ewi nek mar Albert Ojwang. James Mukhwana ibiro med dine tisend obila kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Nonro ewi tho mar Albert Ojwang okawo yo machielo. Toko okil Danstan Omari dwaro mondo duol mochung'ne nono timbe obila IPOA obed thenge mar nonro madhi nyime tok yangore ne IPOA bende itudo kod weche mamoko mag mibadhi ewi nonro mar nek makamano. Ma en tok obila mochung'ne tesend obila ma Nairobi Central Samson Talam mabende en achiel kuom achije tho mar Albert Ojwang kwayo apisi mar Okwach Kich mondo non timbe IPOA. Tok fanyore ni simbe mar ong'we yamo mano chiwo ne IPOA ne nonro oyud ka itiyo godo e oro ote mag kwayo omenda. I am informed that it is Mr. Nduati that packed the phone and in the presence of Mr. Jibril as a witness and the OCS himself. All those parties signed this Caesar form. And that since then, this phone has never left the chain of custody form, envelope. Okil Danstan Omari koro dwaro mondo IPOA thegre kod timo nonro ewi buch tho mar Ojwang. The commission, while the phone and the password was in the possession of the commission, text messages emanating from an exhibit in the possession of the commission was sent to the public. This then falls clear under the ambit of a suspected criminal act having been committed. Kata kamano kwedo wach mar donjore kod duol manono timbe obila IPOA. I do not think that the setting aside of the DIG has anything to do with the phone and the messages. We came here prepared solely for the response in respect of whether or not some messages would have been sent from the respondent's phone while the phone was in the custody of IPOA. That's a very limited issue. As a court here, we are seized with only that or in any way interfere with the investigation. I feel the trajectory we are taking, we are getting into the investigations. So I was just think there are bodies that are mandated, and I think I'm glad that already IPOA has written to the relevant body, agency, to conduct the investigations. Komachielo achich machielo ewi tho mar Albert Ojwang. James Mukhwana idhi med dine kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo ne medo timo nonro ewi tho mar Ojwang. So motion dated 3rd June 2025 succeeds in toto. Number 2, the respondent shall be detained for a period of 21 days, including weekends and the holidays. Number 3, the term days shall run from 13th of June 2025. And lastly, parties are at liberty to apply as and when change of circumstances arise. Ing'eto mare jang'ad bura Robinson Ondieki owacho ni buch nek mar Ojwang en gino manie chuny oganda, gima miyo ginyal weyo achiji obed oko mar doho sani. I am strongly persuaded that this is a public interest case that warrants this court to limit the respondent's right to liberty under Article 24(1)(e of the Constitution.
Jodolo mag kanisa Anglican bade manyanza koro wuok tung' mosuo kod piny owacho ka gikwedo okang' mamalo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo kuom jopiny e pacho ka, gino moseyo moko kuom jopiny kod hinyruok mopogore ka moko to oseyuto nyaka ngimagi. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. E andika motis gi dho ngere ni The Nation Under Siege mane gigolo kawuono e kanisa margi ma St. Stephen's Cathedral e boma ma Kisumu. Jodolo go koro kwayo jatend piny William Ruto mondo owuog oko mapiyo ogol twak motegno mar kwedo wach teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jopiny ka bende gitielo mondo jogo mibiyud kod ketho okawnegi ting' mag kethogo kolure kod chik. Polise tiyo gi bunde mana ka gima bunde gin katunja ma ginyalo nego ga ng'ato sasa ma giparo. Ker ma piny wanyiso ni owe ninda ming'a. Wasewinjo twak mage kuom higni mang'eny. Owuoyo taf to kwane ka wuoyo ne nero kelo nwa kwe e piny, kelo konyruok e kind rahia to gi polis. Gikone jatend piny ni seche ochopo makoro lemo mar DCI owinjore oruch oko ka gilieko ni DCI ema chal ni itiyogo marach e sando jo Kenya kar miyogi arita. Time has come that a body like the DCI should be phased out and will not keep quiet when a unit of the police paid by the taxpayers' money has become a terror gang licensed to kill. Emomiyo wakwayo president ni nyaka owinj gik ma jopiny wacho mondo polise ma osebedo motogi e ki ogolgi oko mondo rahia obedie gi kwe. Bende ne giseyo duol mar IPOA kuom yulo e tijgi mar manyo ne oganda ratiro e kindeni ma obila osebedo ka tiyo marach kod tekogi e hinyo jopiny. IPOA has failed Kenyans and it is seen as a toothless dog that can't bite but can talk louder enough to confuse the nation that it is working. Let all machineries of the state that are funded by the taxpayers be allowed to do their work without interference. Ewi mano gitielo ni ng'ata nigi ratiro mar loso pachoka ma ok owinjore ibuogo ngimane. Kata kamano gikwayo ganda mondo kik ti gi ratiro ma kamano marach e dhiro ayenje kod athua e kind oganda. An attempt to drive Kenyans the freedom of expression cushioned in our national constitution is an upfront dictatorship and here stand condemned. Social media ng'eny bende ji osetiyo kode marach mar yanyo jowetegi. Omiyo wakwayo ni kata wanyiso jo sirkal nowe jo Kenya thuolo, ta wanyiso jo Kenya jopiny gibende giti gi social media e yo maber. Koro gidwaro mondo sirkal otiek wacho bila tiyo gi teko mathoth kuom minyo jopiny. Bende gitielo ni jotelo matiyo kod mondo jopiny e yo marach mondo miyowe ka ok gidwa nosiem wang'gi to gigwetao. Our appeal to you, Mr. President, is to rise up and show leadership by raining sense over your officers. We are annoyed beyond words, and condolences alone is not enough. We also want to advise the leadership of this country that every leader is subjected to public scrutiny, and anyone who feels that he or she is above the people's scrutiny should vacate their offices. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Waduoge boma ma Nairobi kama ogayo mar ODM Raila Odinga oyogo thuolo manyangafu mane piny Kenya owito ero paw ndeke maduong' mar JKIA kokalo e rak mar Adani. Raila wacho ni piny Kenya kidek dok chien e weche mag dongruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe kalore ni gionge paw ndeke maduong' manyasani. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Oino leronwa, Raila bende opodho chenro mag sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudo seyo kowuok kuom jopiny. Dweche abiriyo bang' doho nyono brek e orak mar kambi mar piny India mar Adani kod piny owacho mar Kenya mar yaro paw ndeke maduong' mar JKIA, ogai mar ODM Raila Odinga ochiero mbakano kendo. Kenya is very strategically situated where we are. We are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub
I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Raila wacho ni jo Kenya nyalo biro ywago ang'e kuom nerwa ko siasa e orak mar Adani kaluwore gi ondamo ma pinje mamoko mag Afrika goyo e weche mag dongruok ka ipimo gi Kenya. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier on the continent because South Africa went down. But we are not doing it. Orak mar Adani ne ochung kod doho mamalo dwe mar 11 higa mokalo bang' yudo kwet mager kowuok kuom jopiny, jotich mag paw ndeke maduong' ma JKIA, riwruoge makedo ratich oganda, josiasa kod ute lamo. Seyo maduong' ne en yor apanda mane sirikal ochopogo e winjruok kod kambi mar Adani, kaachiel kod weche mag mibadhi mag chiwo asoya mane doho mar piny Amerka oyudogo kambi mar Adani. E odiochieng' mar ariyo mar romo mar buch ten migepe e kar dak makare ne Bore Nairobi, Raila bende osiro chenro mar gero udi manyasani ma nengogi oyweyo. Raila dwaro mondo oger chichni, skunde kod ute thieth e alwora mar ute makamago kaka yo mar konyo jopiny. And put a school somewhere where the children will go. Put a health center somewhere there where if they're sick they'll go. And a social place where they can go for recreation, or they can go for one for the road. We are one government, one broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. There is no corner that belongs to anybody. You know, the problem of silos is that somebody goes and corners something there, and then he says, nothing happens in this place unless I say. Ikindeno, jatend piny William Ruto, ochiwo siem mager ne apisas mag sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar mibadhi e chiwo orak mag sirikal. Whoever is awarding a tender for something they know that it will not be of use to the public should carry personal responsibility for it. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jotend duond bura mar ODM omedo mako chung' motegno ni ODM ok bi wuok e sirikal ma kanyakla kaka jomoko osebedo ka sundogi ka giwacho ni ODM biro mana dhi nyime gi sundo lokruok makare e piny Kenya ka gin e sirikal. Jakom ODM Gladys Wanga kotene kod jotelo mamoko koni ODM ok bi ketho winjruok mane gibedo go gi UDA kendo gibiro dhi nyime gitiyo machiegni gi sirikal ka giloso maricho madhi nyime e pacho ka. Wanga koni ODM biro neno ni ng'ur ma oganda jo Kenya ni godo kama oting'o rocho ratiro mag oganda kod nek ma oyaye lwet obila gi loso wachne mondo rum mana ka gin e sirikal. Jomoko wacho ni oganda luo wuoguru e sirikal mar broad-based ni udhi umany haki e ndara. To jomoko be wacho ni wabeda iye ka haki wamanya manye iye ka mondo gik mabeyo mwanyalo yudo wayude iye ka. Undo Suba North waman gini oko koso waman gini iye. Waman gini oko koso waman gini iye. Ni ng'ato ka ng'ato kodhi ka polis no dere ni ng'ani kodhi ka polis no go wiye korot go wiche korot ni yawa kati dwa deri nuso winjo ng'amo go wiye korot matho onge omiyo yien wauru kata kuwinja ka penjo kata ka be nadhi matin uneno ka ago matek tachaka dok piny eche nyaka komo to nyakwa timang'o gima biro 20 Nyasaye motimang'o nyathi ok nyal wito ngimane niwach otiyo gi simu. Poni, okwala ng'uni. It's so painful. Awacho maler niwach Ojwang omako jopuonj te kendo litna ahinya ka Kenya National Union of Teachers.
Jatend od bura mar DCP Rigathi Gachagua ochako lieko kendo ni gima ne omiyo jatend piny William Ruto thiche oko e PC en kaluwore gi okang' mane okawo mar nyiewo lowo e kaunti ma Meru. Gachagua matimo limbe mar dala adek e kaunti no bende oseyo jod bura mawuok e kaunti no mane otiyo machiegni gi jatend piny mondo thiche oko e apisi. E limbe no Gachagua ne oten gi moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Meru moriwo mane jatend migawo Mithika Linturi ka giramo ni gibiro neno ni tend Ruto tiyo mana e tam achiel kende. Shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate. Na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kadhuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu. Iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu, wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga? Jod bura mag Kenya Kwanza kotelnegi kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oseyo ng'anyo mar Gen Z mochan tim chieng' tich abich juma manyien kaka rapar jowetegi manonegi higa mokalo. Jotelogo wacho ni jomaundu sani odonjo e ng'anyogo kendo kelo lal modhuro ka gihinyo jopiny kendo giketho mwandu. Gisemo kuom jotelo e kweth mapingo sirikal magiwacho ni chano siro jomaundu maketho ng'anyogo. Mtu ana duka moja kidogo ako hapa na stoko yake 1,100, mnaleta furugu, vijana wanakuja wananyakua yote wanaenda. Insurance hailipi, mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somebody. Wale wa siasa mfululizo na ukabila na chuki na uchochezi mfululizo, tuambie shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi tuendelee na kazi bila breaks. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanya nini? Tumesema kwamba maandamano isiwe maandamano ya kuharibu mali ya watu. Tunataka maandamano iwe ni ya amani, ya kujieleza kwamba kitu kibaya kiwe kitu kizuri. Isije ikawa kisingizio ya kuharibu mali ya Wakenya. Yakaro kanyo adoni mondo wakaw yweyo mokwongo chenro en marang'ich welo ote omolo kaeri na mogi TV ma Barak Ndama wuod Wathong'er Kadem yayo tek manade manyaka DCI ketho mosna baba na Joseph Ndama gi Honorable Mark Nyamita na mogi TV Laradua kendo wanene wabari kawan Odili Gardens Kisumu aoro mosne Honorable Rose Nyamunga Honorable Joshua Odongo Orono kod Gavana Nyang' Nyong'o NJM Owiti Foundation CBO Ramogi TV Anlawi Wodadore Andrinya neno Ramogi TV yo makare to imosna Jakom Arika Awendo Mano Fred Oyares bono yuera kanika punja Kawino School en wach malit karo were lal godo to sirikal ok dew ano kanyo kabende nitiere ote machielo ma or kae Ramogi TV Simfros waneni kawantiere St. Michael Transport Headquarters Makongeni wantegi Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego bote woda Sembo Sila Wodmbita and Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja Usiep Dr. Raymond Omolo nyisjoko galo ni waromuru Lindsay Sports Complex Jumapil kama wadirade gi Kenya Police wan okwawuogi e serikal mano otekanyo mar Jaro Soja sa achiel gi dakika 21 wakaw yo machuok wadogi weche mathoth. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakwa Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Duawacho. The opposition, nothing at the Supreme Court. Oliet Nyakwa Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a goren opposition. One was a goren opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. To binge gimoro. Binge ni tablet luongo ni Damaris Amayo. No. Damaris. Machiegni kendo nyakoromo gi josiasa jondiko marahuma jonyisine makachiel kod joten kembe machapo buge watimo rapar mar jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o odiochieng' ma kawuono e nyasi mane obagi mbalariany ma Nairobi. Rapar mar Ngugi timo bang' tho mare mane ojuke chieng' tarik 28 mar dwe mar abich mar higani e piny Amerka. Odiochieng' ma kawuono Ngugi opak kendo puo kuom bedo jachir ndiko mage kata bed ni andikage moko noyude kama diny mochwe otweye e od ang'ech. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. En nyasi mane obagi bang' ndalo 23 tok tho mar jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o. Nyasi mane oyayo jotend kembe machapo buge, jondiko kaachiel gi jopuonjre mag skunde sekondar mar timo rapar ne mosenindo Ngugi wa Thiong'o kuom tije mane otimo. Why celebrating? Because Ngugi has bequeathed us a rich legacy. A legacy not just here in Kenya, not just in Africa, but globally. We are converging not just as his publishers, but actually as scholars that he worked with, students that he taught here in Kenya and other parts of the world, ordinary Kenyans, because again, Ngugi is very well known for the Kameredo Community Theatre, basically taking theatre to the people. Ngugi oparo kuom keto piny Kenya e opara manyime kadware gi buge manondiko. Today, when you travel and you step into a new country and you ask the residents there, when they hear about Kenya, what comes into mind? They are likely to mention two things. One, the athletes who have always put Kenya on the world map. And two, Ngugi wa Thiong'o. Kopogore gi mano, bende med puoye kinde duto kuom tiyo gi dho mama e cholo paro e bugege. Dhok mane bang'e olok gi dhok mopogore. Ngugi took African literature to the next level by writing in Gikuyu, by respecting an indigenous language. Basically saying, if Pushkin wrote in Russian, if major works are written in German, major works are written in Italian, why not also write in Gikuyu and let the world benefit, through translation? E kinde mitimo rapar mar Ngugi, jo Kenya bende okwa mondo oher somo kaka pinje mamoko kaka Japan gi Singapore,
mosekonyo ting'o malo uchumi maggi kaluwore kod hero buge. We can reach, the level of Japan. We can reach the level of Singapore in terms of driving the knowledge economy. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jalo sinema mag miyo ji nyiero koro dwaro mondo miyo ket okenge manyalo neno ni jogo moroch ratechgi yudo arita makare kod ratechgi. Man kalura ni nitie jogo manyiero, jogo mosekadho chal makamano, kendo nitie dwaro mar chiwo thuolo mar lalruok e paro e wi chike minyalo keti mar kedo gi timbe kaka mag rocho ratechgi mamoko. Gimedo bedo ni nitiere medruok e kwan rowere mar rocho ratechgi, kendo nyaka migi thuolo mar loso e wi gigo magikadhe ahinya to akwede kind oganda. This is a forum for all of us, wale wako nje, DJ na nyinyi nyote. Tumerealize kuwa imekuwa ni muda mrefu, imechelewa hata kwa kuweza kufanyika. Kumekuwa na dhuluma nyingi ya kijinsia, na sana kusema kweli ni wasichana wetu na hata wanaume vijana wetu pia wamekuwa kidhulumiwa, na kusema kweli kumekuwa na stigma nyingi. Forum hii haifai kuwa moja, inafaa kuwa mfululizo ili create awareness ya GBV. Imekuwa forum ya sisi kushare experience pamoja, na tumepata pia survivors wa GBV wale wameweza kujitokeza kuizungumzia openly kuwa vile waliweza kudhulumiwa. Ningependa pia Senator, uje tufanye na vijana peke yao. Pia vijana waelezewe shida inatokea wapi na yuko supposed kufanya nini akipatikana na hilo jambo. Manake vijana wengi hawajitokezi. Jaod bura makara chuonyo adipo kuome opakol od lamo mar adwen kuom nyayo weche mag thieth e kar chung od bura makara chuonyo kaachiel gi kaunti ma Homabay nyaka ne chak kanisano higa mar 1996. Adipo wacho ni kokalo e od thieth mar Gandia Mission Hospital, kanisa mar adwen osekonyo jopiny makara chuonyo yudo thieth e yo mayot. Adipo ne owacho magi motelo ne nyasi mar dhialo higni 100 nyaka ne chak od thieth mag Gandia Mission. Bang' nyasino jodak makara chuonyo dhi yudo thieth maonge chudo juma manyien tarik 23 dwe mar 6. Esti no chakore Gandia ei Karachuonyo, Gandia ni Karachuonyo. No chakore higa 1906. Sama Maseno be jo Catholic ne chako kama Maseno nitiere. Korwa koni esti no timo gimoro maber interesting. Ne gichako nwa hospital maduong' mosebedo higni go te nyaka sani. To hospitande ni in the past no ber kabisa ni one of the best. Hospitande no timo centennial celebration. Hikgi mar 100. Maitimo chieng' Jumapili mabiro ni endi tarik 22 mar dwe mar 6. To kaeto kendo lakteche bende biro, daktaris biro moa Amerika mabiro miyo medical camp. Gibiro to kendo gibiro temo mondo githiedh korka lak. Koro jok ma lege githeko ang'e ni biro yudo ni Nyasaye okonyogi, wabiro timo gino chieng' Monday and 23rd. Malo ya anguro 40 osewito ngimagi e boma ma Awendo kaluwore kod muoch mar tuo mar anguro mong'ere kaka African Swine Fever. Ma osemiyo kaunti ma Migori golo chik ni onge anguro madonjo kata mawuok e sub kaunti ma Awendo mar geng'o landruok mar tuono. Jojo mani kod mathoth. Magi gin ute mag anguro modong' nono kaluwore kod tho mag anguro e boma ma Awendo. Dong' nono ma ute gi mag anguro gin ranyisi malal ma jopith mag anguro koro oseyudo e kindeno ma jumbe 2 mokalo. Alwora mag kuondego mag dak e boma ma Awendo ma oting'o maram bende nitiere kod anguche ma owito ngimagi, bende nyaka sani koro dum kendo ketho alwora. Ng'eny jopith mag anguro ka dak ma maram jiw dendi kaachiel kod moko e boma ma Awendo sani koro chunygi omoko kaluwore kod tho mag anguro. Kone githo athoya ma anguro imiyo chiemo gokinyi to kiduogo tedo ka en otho kanyo. Koro mano obedo nwa tabu kaka jopith ma nyaka gi an sani nyawita anguro 5 madongo, kendo gesa wuoyogo ni anguro madongo en achiel kende to dong' nikech olornegi. Gitemo nyisowa ni gima nego anguro nitie tuo mowuok miluongo ni African Swine.
koro ne ginyiso wa yedhe moko mondo mi wabi watigo of which man watemo tiyo godo bende pod noko konyo. Gima wakonyorego mae kama nweng'o wanitie, mae kama wachulo godo school fee, mae gimoro amora mwatimo godo e town ka. Anguro matin ma pod okuo sani odinegi e utegi. Anguro ni osebedo ka konyo e yore mopogore opogore mang'eny. En gima wadago nikech en gima uso yot. E leke te en gima uso yot minyo wuoyo. Lipot ma ogol kod kaunti ma Migori e yor andika ka okalo kuom apis mochune ng'iyo ngima jamni tarik 17 mar dweni yango ne nitiere muoch mar tuono mar anguro ma ong'ere kaka Africa swine fever. En lipot ma kata kamano mokuom jopith mag anguro to ko nitiere kod to. Tuo en gima gamore. Iyudo ka moro toka, moro nitie bute kanyo, mawuotho kanyo no bende ngima kanyo. Motono be samoro nyathine dhodhe mana kanyo, nyathine to okotho. Wabedo gi doubt nikech ndalo te wasebedo ka wapidho anguchegi. Tuo manyalo nego anguro 10 kata 30 dichiel. Pok wabedo go kata kochako ni neko to nyaka ikuong winjegi kamoro e koka ochop kata ka wantie to mano mako ya wendo mangima ko ago malo kadie nyaka teko mwalo makuno sani aguche modong gin mana molor ne gi mok nyal dhi ataka kunde man wachich. Administrator ma Wendelisha Mutula yango ni anguro marom 40 osetho kalwe kod tuoni mar African swine fever kendo ringegi oseiki. To ne wafwenyo kokalo kuom jo veterinary ni gima nego anguro en tuo ma owuok miluongo ni African swine fever. So ne wayudo ka anguche tho, yudo ka githo to gimonego gionge. Koro kane giwacho mano to ne waneno ni ber mondo mi wakaw chik mowinjore mondo mosethogo kik ket condition mar town e yo marach ma koro town dung to ji bendo dak e town. Mitola wachne gisegolo chik ni onge anguro madonjo kaachiel kod mawuok e subkontinent ma Wendo kaka yo mageng'o landruok mar tuoni mar anguro. Kopo ni koro nyaka chinja anguro moro nikech gin gik ma ji chamo to nyaka timne inspection maber. Koro mano ne wahakikisha ni nyaka bedi to maduong' kabisa ne wawacho ni mondo mi koro anguche odong ni ngima ginyalo dhi mbele kendo ginyalo konyo jogewago. Ne wawacho ni koro mondo ketgi kama ok nyal golgi, tiende ni anguro ma koro wuok onge mondo mi wa control tuo manitie ma en airborne. Kata ben ni lipot mogol kod Ten County ma Migori osiango nitie muoch mar Africa swine fever. Jopith mag anguro wacho ni juma achiel osekalo to pok Ten County ma Migori koro miyogi yath maginyalo tiyo godo e geng'o landruok mar tuoni. Vaccines were still not available, but the efforts are there to ensure that we got the vaccination and the pigs are vaccinated. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jogo makedo ne alwora koro chako jiwo campaign matiyo gi gige tedo manyasani ma bende rito alwora e kind jopiny e kaunti ma Homa Bay. Gidwaro mar duoko chien tiyo gi yore mag tedo maketho alwora machalo maka kod yien michwako. Chenro no geto mine manie kor gwenge mathoth gi osebedo ka tiyo gi yien e yor tedo kod makaa ma bende thung'o iro maketho alwora kod bende keto ngimagi kama rach. Giwuok maok riwruok mok mar piny owacho manyayo tiyo kod gige tedo manyasani ma ok ketho alwora mong'ere ni Nyalore Impact Limited osebedo ka chiwo puonj ne joma mine ewi ber mar tiyo kod gige tedo marito alwora mondo giwuog e tiyo gi makaa kata yiende kinde ma gitedo. We want to sensitize the community. We want to train them about the benefits so that they can improve their health and they can also know the other alternative means of cooking other than firewood and charcoal, which majority of our households in Homa Bay and rural Kenya rely on. If you look at the Kenyan context, over 76% of Kenyan households still use biomass, mostly firewood and charcoal for cooking. And if you look at the impacts that come from using those polluting fuels, it basically means that they are releasing a lot of carbon emissions to the atmosphere. And apart from that, studies also show that using these fuels is known to cause a lot of health issues. Pok ne wayudo pressure cooker ni tich ne tek nikech ni yudo ni seche moko idwaro ni kaka koranan gi nyathi iketo nyathi piny, nyathi ywak, ifwadho jiko, sometimes ka in gi kendo ichandri manyo yien koni gi koni. Koro pressure cooker ni miyowa tich mayot. Inyalo keto chiembi kanyo
At the same time, ipiro iket nyathi piny kidogo kidogo, unafanya kazi zako up and down. Karamogi Odoni mondo wakawiyo machielo ote ni kaya Catherine Kawuok Kisumu Nyamasari Ramogi piny Kenya ni kama rach walamo ruma na Nyasaye jo Kenya ywa kendo en sandruok maliche lweto bila President owuo mondo kony piny an Apostle Samuel Ramogi winjore maber an Elvis Kawuok Sigomre Uku kiawa ang'o madonje piny tinde jo kaongi mang'ato kagitugo sekta mar arita kwe Nyakarangi David Obel ka Kipasi Kanyadoto Ramogi TV ler mosna Belinda Odero Ramogi TV admin pilot mandhiwa Amos Sikanyo, Mosna Engineer Samuel Alima Jambita gi Senator Beatrice Ogola erokamano ahinya kuom ote makamano sachiel gi dakika 38 waduogo gi weche mag tuke. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe. Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nobago Bodho of the Year Makebera. Nitie deal moro marito koro poko chop but imia weyo nyaka tich kamuindi chiengno mondo wabwaka ohala. Between me and them, whom do you trust? Negidhi jikon gi nyuando chiemo go magitoke kombe gito sande. In fact, I must sue them. Ngeni daka ni onge ng'amundi chinge mang'ato. Wewe gi saguri korani chuluma boys go. Dhi saguri kata mana sane ni enuro dagi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni pau tuke adhula lig maduong' pachoka season mar higa mar 2024-25 biro rumo chieng' Jumapil e kinde ma Police FC magin joloch timo ikruok margi mogik. Police biro bedo wendo mar Gor Mahia FC alap ma Ulinzi Complex. Kogalo magin joloch season mokalo noyudo ka lig pek kendo tieke thuolo mar 2. Police biro ting'o nying Kenya tuke mag pinje Afrika kidieny mar Champions League e kinde ma Gor Mahia pondo ni oloyo finals mag tuke FKF Cup e kinde gi Nairobi United biro ting'o nyinge Kenya e tuke mag pinje Afrika kata CAF Confederation Cup ma biro bedo kombe mokwongo mar KPL ne club mar Police FC. Riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF ogolo ayanga kaka tuke mag CHAN ibiro bagi. Tuke ma ochan e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania dwe mar 8 higani. Kokalo milombo mane ogol midhiambo manyoro alap ma Moi International Sports Center Kasarani biro bago finals mag tuke gi tarik 30 dwe mar 8. Alap ma Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam piny Libama ma Tanzania biro bago tuke mag yawa ayanga tuke gi. Alap ma Mandela National Stadium ma Anambole e piny mar Uganda biro bago tuke mag laro thuolo mar 3. Tuke mag Group A ibiro bagi Kenya ka Tanzania biro bago tuke mag Group B. Tuke Group C ibiro tere e piny Uganda ka Zanzibar biro bago tuke mag Group D.
Team mar Kenya Harambee Starlets no dhi nyime gi loch e tuke mag Sekafa Women Championships madhi nyime piny mar Tanzania tok loyo tim mar Sudan ma milambo gonde 4-0. Jatugo Faith Mboya mosebedo gi tugo maber noloyo ne Kenya gol mokwongo e dakika mar 2 ka tugo no dhi yweyo ka Kenya ni nyime. Violet Wanyonyi noloyo gol mar 2 dakika 3 tok tugo chakore kendo e dakika mar 66 ka Harambee Starlets nomedo gol mar 3 mane ologi jatugo Martha Emondot. Jatugo masule club mar Police FC ma bende en captain mar Harambee Starlets Elizabeth Ochaka noloyo gol mogik mar 4 ne Kenya. Kenya biro rakore gi tim mar Tanzania e tugo mogik ma biro nyiso joloch e tukegi ma higa ni. Violet Wanyonyi Tumaini kona fupi tungele kosi kubwa ndani sana ndani nafasi kwenye kamba wanapata bao la 3 Harambee Starlets haraka ile kona ndani kule ikotosi ndani kule unapokula na wakubwa wewe ishia kula wali nyama waachie wao. Nyakaramogi saunga da wagi kanyo sa chieg ka prangwan kod adek kelewe giko mar weche manyien mag ang'ichwelo. Erokamano nyako mkaw thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni wanenre kendo weche manyien mag Oyimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.